ochiw kod jatim nonro e bura mar asid manopuo kuom nyadendi Mary Claire e kar dak ma Prestige e boma ma Nairobi kwayo mar medo ndalo ne nonro ma itimo e achije. Achije ariyo Elvis Opiyo kod Lucas Ochieng mane ochopo e nyim doho kawuono pod idhi geng'negi e tesend obila ma Kibra e kinde ma nonro dhi nyime. Elvis ibiro winj buche tarik 7 mar dwe mar Ang'wen ka Lucas Ochieng bende ibiro winj buche tarik 13 dwe mar Ang'wen higani. Claire to pod yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. The IO is granted 5 days to culminate the investigations and to avail a holding charge on the accused or the respondent, at this stage, on the respondent. The bond terms to the respondent are still available prior to the same being verified and further the surety being examined in court. The matter is to be mentioned on the 7th of April 2026 before Trial Court 1 as the present court will be proceeding on leave. The application for extension of time is hereby allowed. The respondent shall be detained for a further 5 days. So which police station? Police station.